Apako nying Nyasaye Maratego kendo agoyo erokamano malach ne Ruoth maduong' motimo ng'wono kaka hera mare obet mondo wachak waradi kendo chieng' onogo miluongo ni chieng' tich abich ma Friday ma kawuono e okinyi mana kaka wajatimga pile ka teko mar Nyasaye otelona. Bende in bende agoyoni erokamano in mikawo thuoloni makende mondo ichungi mondo iwinji rieko ma Ruoth ma Nyasaye ng'adonwa e okinyi masani kokalo kuom injili mar nengo. Amor ahinya kuom biro ka kendo akwanora kaka ng'at matinie moloyo to chunya mor nikech kata atinie moloyo to Nyasaye oyiena mondo achung' e nyim piny kod polo kayalo weche mag ngima mamiyo oganda mogeno kuom Nyasaye yudo warruok, nwang'o resruok. Injili maseyalo osekelo konyruok mathoth ne oganda mang'eny e mieregi, biashara ma gitimo, kuondegi mag tije, e wuodhegi kendo e shughuli maggi mapile pile. Omiyo ma kende wach man godo gi chir ni ok su kendo ok bar ma ok otimo gimoro. Omiyo ago erokamano malach ne jo Lolwe TV kuom yiena mondo tinendeni achak anwang'ie thuolo machielo mondo ayalie wach Nyasaye makelo ngima, injili makelo ber ne oganda moyie. In bende agoyo ni erokamano kama inenae. Nyasaye mondo ogwedhi kuom kawo thuoloni mondo ichungi iwe nindo mondo ichungi iwinj injili mar nengo, injili maratego, injili mar Hosana makelo ber mosiko manyaka chieng'. Bende agoyo erokamano ne jago picha mara Hans kuom tich matek mosetimo kendo chunya ogeni ahinya wadwa Nyasaye maratego mondo ochung' kodi kendo mondo oriti. Adwaro ni mondo ago erokamano bende ne nyithi Nyasaye mamoko mosemiyo chunya obedo mamor. Nyasaye mondo ogwedhgi kama ginitie, Nyasaye mondo oritgi, amor kodgi ahinya. Mokwongo adwa go erokamano ne famili mara kama oting'o min ot Mary Atieno gi nyithinda duto nikech giyie kuom Injili kendo gijiwa pile ni Injili nyaka yal. Nyasaye mondo ogwedhgi, Nyasaye mondo oritgi mang'eny. Amor kodgi ahinya. Owadwa Michael Masiaga, chunya ok nowil kodi. Chunya gombo ni pile ka pile Nyasaye omak badi kendo umi kuom tich matek mitimo ne nyithind kiye, mitimo ne mond liete, mitimo ne oganda mok nyal e sikul kaka isemako bad nyithindo mang'eny kendo isethagori kodgi kiterogi ka kod kacha. Omiyo alamo ni Nyasaye Ruoth mondo ochung' kodi, Nyasaye no ero mondo ogwedhi mang'eny. Chunya mor kod owadwa mageno ahinya e tich Nyasaye. Wiya ok nowil kode, owadwa Daniel ma wuod owade. Chunya ogeni ahinya kuom tich matek misetimo. Nyasaye no mondo ochung' kodi, Nyasaye mondo ochung' kod odi, opar min ot nyar Imbo, opar nyathini Kevin, jote mani lweti e kanisa mirito, kobudho bich kanyo seme. Nyasaye mondo oting'i malo. Bende owadwa wuod Ochele, in bende agoyoni erokamano kuom kaka isechung' gi Injili. Dakika manok ma waseng'ere godo, tisechung' gi Injili kendo nyocha nimiyowa public address system maduong' kendo iyie mondo Injili oyal. Wuod Ochele, Nyasaye maratego mondo ochung' kodi. In bende kama iyude mano, Nyasaye mondo omedi e yor hono. Jayalo Pius wuod Misala, erokamano wadwa, isechung' gi Injili, Nyasaye mondo oting'i malo. Nitiere mama na mageno ahinya miluongo ni Mary Abwao, oa Barolengo, Alego, e skul kanyo ero. Mama, erokamano, chunya mor kodi, chunya mor kodi. Nyasaye mondo ogwedhi e sikul kama intiere no, ogwedhi dalani kendo riti kuom kaka isechung' gi Injili. Chunya ok nyal weyo mok aparo mama na Karen Wiso, piny Kochia ma Kamenya, en bende en kanyo kodong' to Nyasaye maratego osemiyo jiwa kata en kende okona aa yala yala Yesu, Yesu no kende moromo. Chunya mor kod mamawa, Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Bende agombo ni mondo ago erokamano ne jawinjo mara mosegoyona simu higni mang'eny, chunye mor ahinya kendo neno gik malong'o ma Nyasaye timo gi gweth makende ma Nyasaye kelone Mama Doreen Asembo ma Uyoma. Mama na in bende Nyasaye mratego no, Nyasaye no mondo umi, Nyasaye no mondo otelni. Ji mang'eny ahinya goyo sime, timo neno. Abe asewuotho e miere, asewuotho nyaka oko mar Kenya kayalo wachni kinde duto te kendo alamo ne ji mang'eny. Nyasaye no osechung' koda, ibo chung' kodi. Agombo ni Nyasaye no mondo umi. Ok daluong nying ji duto kata mosetimo neno kata mosegoyo erokamano. Ung'eny, erokamano kuom chung' koda e wachni, erokamano kuom goyo sime, erokamano. Nyasaye mondo oting'i malo kama intie. Kata in ka dipo ni kawuono eka iyango nena e wach mineno achungo kani, akwayi ibe Nyasaye mondo ogwedhi, bed thuolo, go aga sime mondo wang'adre rieko kendo walam Nyasaye e weche mamoko ma jasigu diketie nyimwa. Kata kamano, Nyasachwa no kende emoromo. Nyasaye mondo ogwedhi mang'eny kikawo okang' mar yie. Namba ero nitiere kanyo, go agoya mondo wawuo e weche moko machandi. Wanalam kotamowa gi teko mar dhano, Nyasachwa gino ok notam, enotimnwa honni kod ranyisi. An mawuoyo kodi iluonga ni Pastor Bernard Otieno, an wuod Wiso Kore, aa e piny Kochia ma Kamenya. To sama koro an godo kani, to ayalo wach Nyasaye e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church, Dandora Phase 5. Kendo ka dipo ni Nyasaye oyieni ni machiegni, to warwaki e kanisa mang'eny. Goga namba no mondo akoni kaka direction marwa mar kanisa nitie. Bi mondo wabed kanyakla e tijni kendo mondo wayal wach Nyasaye. Kendo kama gikie no, ong'wonna uru kech thuolo bende onge, wan gi thuolo matin. To agombo ayale wach Nyasaye manowara e thurwa. Kendo wachno pod ngima, wachno pod tiyo, wachno pod gwedho. En e kende, en e wach magone tik ni onge gima dipime godo. Kama intiere, goye chongi piny kibolori, kare wach ni bolruok ne. Gaga chongi piny mondo walam Nyasaye, mondo iwinjie weche malong'o makelo ngima minyalo geno, ngima ma nyaka chieng' opondo e wach mar injili ni. Kendo joma bolore kaka nene bolori miyie mondo igo chongi piny no, mano ema ibiro yudo godo gweth moa kuom Jehova. Go chongi mondo walam Nyasaye. Wuonwa kendo Nyasachwa maratego sana, agoyoni erokamano gokinyi. Chunya ogeni mang'eny. Aseneno kod wang'a gik madongo mitimo. Asewinjo kod ita kuonde malong'o misewuothoe, miserieyo badi, mitimo ne miere, itimo ne oganda, itimo ne nyithindi, kikelonegi ber. Nying Nyasachwa no ero Ruoth, erokamano, nyingi biro yudo duong' mosiko manyaka chieng' kuom setimo. In e Nyasachwa, onge jal machielo. Musa nosiemi, Musa nowuoyo kodi, Jeremia noneni, ebe nowuoyo kodi, Nehemia nong'eyi, kendo oganda mathoth mong'eyi Isaya gini pok oywag ang'e. Wan bende kik koro iyie mondo waywag ang'e, nikech loch mari ni kod teko kendo nyalo en mari. Par ogandani man kod pek kamoro amora ma gintie, kama gineno e wachni kendo giwinje, yaye Nyasaye. Chung' kod ng'ato ka ng'ato, bed wach matek machalo nade mochung'ie nyime. Jehova, in eminyalo golo wachno mikidh oko mikethi, to nyingi dong' kipako nikech iloyo. Adendo nyingi gokinyi Nyasaye, nikech pok nikudo iwe nyaka nene. Chung' kodwa e yore te mondo nyingi onwang' loch ewi gik moko duto. Jehova ok achuno to asayo, dwaro ni otimre mana kuom yie e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amen. Mana kaka asewacho ni bende ihori kendo ibolri, chung ewi chongi kendo iwach ni amin, mondo Nyasaye oumi kendo oriti. Adwa somo wach mondiki e kitabu mar Daniel 3 matindo to 16. Ndiko lero kama: Shadrak gi Meshak kod Abednego ne jodwoke niya, Ruoth, wan to ok wabi temo mondo waresre. To kapo ni Nyasaye ma walamo nyalo resowa e mach kendo e tekoni, to kara obiro resowa. To kata ka ok oresowa, to onego ing'e malong'o Ruoth ni ok wanyal lamo Nyasachi, bende ok wanyal kulore piny ni kido mar dhahabu ma isechungo. Eka mirima mager nomako Nebukadnezar, mi wang'e olokore remo gi Shadrak gi Meshak kod Abednego. Nochiko joge mondo ochwak mach obed maliet nyadibiriyo moloyo kaka ne oliet pile, mi ogolo chik ni joge mag lweny marateke moloyo e mamoko mondo otwe ji adekgo kendo owit e mach makaknino. Kamano gitweyogi mana ka girwakore gi lepgi duto kod kondegi ne giwitogi e mach. To nikech chik ruoth ne ger kendo mach ne liet malich, omiyo joma ne oting'o Shadrak gi Meshak kod Abednego ka tero e mach ne jowang' mi orumo pep. Shadrak gi Meshak kod Abednego ne joling'ore e chuny mach kotwegi kamano. Wach madwa wuoye e okinyi masani en gima ochungi. Mano e thuon wach ma chunya nyisa mondo wapogie kodi gokinyi. Gima ochungi. Yawuoyi ma yawuot Yuda adekgi ginwang'ore kamoro kendo ne ginie twech e piny Babulon. Kata kamano Nyasaye Maratego ne ni kodgi. To Nyasaye ma ne ni kodgi no nochung' kodgi e yore duto. Ne gilamo Jehova. Mano gik kama jopinyno ne ok onene mamor kodgi. Omiyo ne giparo yo ma ginyalo kethonegi godo tich. Ne ok giyudo nikech gin oganda mane oriere tir e tich mane gitimo. Ne ok gidwar corruption kona kona gi weche mok adiera. Wachni ne ok owuok maber ne oganda mamoko mane gitiyogo. Miyo ne giparo yo ma ginyalo goyogi godo piny. Ne ginwang'o ni ka giluoro korka wach Nyasaye to nyalo miyo makgi kendo gigore piny. Mano emomiyo ne gigolo chik kendo giwuoyo kod ruoth Nebukadnezar ni mondo olos kido milamo mondo ochungi kamoro. Adiera ruoth nochungo kido mar dhahabu molosi kendo ka noromo sa manoketi ni igoyo thum tigoyo lang' to ji duto te kulore ne kido molosi. Kendo mano e thuon wach madawuoye gima ochungi. Kido molosi mar dhahabuno nochunge kamoro e pap kendo ji te ne chiko itgi ne sa. Joma nogeno kuom dak e pinyno gi kwe duto te norito sa, ng'ato ka ng'ato ng'iyo sane kendo kowinjo kigoyo lang' ka thumbe ywak to ji duto te kulore gigo sarut gin bende gimiel gipako kido molosi giwacho ni mano e Nyasaye. Ruoth koneno kamano en bende omor nikech gima chik moketo tiyo. Nonwang'ore ei umatino yawuoyi moko ma in bende isewinjo wachgi ne gidagi kulore ne kido mochungi kacha ne gikwer ni ok wanyal chungo siguli magwa mag lamo Nyasach Israel ni wadhi lamo kido moketi gi dhano. Omiyo kane joka otero ripot ne ruoth ni yawuoyi moko yudore ka mosedhi ataro kod wach mane ilando Yawuoyigi nodagi ni kata utero wach to abiro dhi ataro kod chik ma uketono. Jowadwa, piny ne lich chieng' onogo. Piny ne lich ne yawuoyi mamoko. Piny ne lich ne oganda mamoko. Piny ne lich ne dung' mo piny ni dung tho chieng' onogo to yawuoyi owacho ni gimochungi molosi gi lwedo mar dhano ok wanakulre bende ok wanalam. Ne gidagi. Omiyo kane okelgi e nyim ruoth to kama somo ma ibende winjo kendo ibisesomo yawuoyigo nochung' kawacho niya, gichomo Nebukadnezar ma ruodh piny ma gikoni ruoth iwinjo wan kaka inenowagi ok wabi temo resore nikech ang'o waonge kod teko mar temruok kata yudo resore e wach miketo wae ni dho ji nomoko dhano ng'iyo kaka giwuoyo gi ruoth ka ok giluoro ruoth ne gitamore e nyim oganda kendo e nyim piny gi nyim ruoth. Giwacho ni gimochungi ok wanalam, kido miketo ok wanalam. To ndiko lerona wachno nochwoyo chuny ruoth machalo pala. Iye nowang' e okang' mamalo ma wang'e olokore remo. Nobedo gi mirima mager. Omiyo nomanyo askeche maroteke moloyo jomoko man kod ujusi man malo chutho. Okonegi ni makuru jogi mondo unyumie mach mager mosemed lietne nyaka dibiriyo. Winji, sama itimo ma, Shadrak neno, ah, Abednego neno, owadwa machielo neno, ji adekgi neno kaka itimo. Gin gi lepgi gi ogudu gitiwo e wiyegi. Obi mondo omakgi. Giwacho ni ooyo, gimochungi ok wanalam. Gichomo ruoth tir gikoni ok wabi temo resore e lweti kata e lweti ng'ato ang'ata madwa negowa ok wanatem. To winji, Nyasach Israel ma watiyone, eto kojok ni obiro resowa e lweti ke lweti tho to obiro timo mano. To be ka ok otimo mano. To gimoro achiel kende mwang'eyo ni ok wanalam gimochungi, ok wanalam kido miketo michungo kanyono, wadagi nyaka kar tho. Owadwa, gimochungi ok ang'eyo ni to iti kedo ne injili machalo nade. Ok ang'eyo ni wach nosedhiri ukuta machalo nade. Tire jomoko mosedhiri wach nosedhiri ukuta mogik kama koro wache niya, ah, otek na kama ogik ni to tek. Anyalo kata weyo oda mondo adhi atim gimoro oko. Anyalo weyo tich matiyo adhi atim gimoro oko. Kata injili ni ok aseneno kokonya, we atemie oko. Jomoko gin osedhiro modhi olamo jochiende mag Illuminati. Jomoko wach ni osedhiro modhi otimo chike mag thurwa ka ma giwacho ni kama koro gikie ni kama ema nyalo resa to ayie mondo adhi atim nikech otek. Yawuoyi kata wacho ni gimochung'no ok wanalam, wabiro lamo Jehova kende, ok wanawil. Mamana, apenji, nyathi kende mamidhi kajuoga? Nyathi apenji, nyathi misemanyo higni mang'eny koro mi wuok iweyo injili ma nyo iyalo e kanisa mar Nyasaye, idhi manye ir ajuoga magoyo ni gagi gi weche moko mag mriambo moko ni ng'ane ka ng'ane owadu gi jaduong' ng'ane ema osechung' ni ataro ema ok dwar ni ber. Ang'o mamiyo timori kamano owadwa? Tich misemanyo e boma ema miyo timori kamano, mamiyo idhi nyaka kajuoga mondo ineg nyithind ji. Jaduong', ang'o motimore mamiyo iweyo injili manyo iyalo idhi lamo kido moketi kacha ikulorine kendo ipako ni kido no ema long'o? Adwa nawach ni yawuoyi biro chungo injili nonyumgi e mach ka ji neno e lela. Sama nonyumgi e lela ka ji neno, ah, dakika manok kende ruoth Nebukadnezar ng'icho ong'iyo mach kochako ng'iyo diriyo openjo jowadgi man bathe ne wanyumo ji adi bang' obedo gi attention ging'iyo giwacho ni wanyumo ji adek to ang'o matimore mach ka donge aneno ka koro gin oganda ang'wen to ng'at machielo to pogore ging'iye maber wach ni ng'atni eto chalo gi Jehova Nyasaye sama nogoyo koko o Meshak Sadrak Abednego wuoguru oko ne giwuok e lela ka kata gimoro achiel momulogi ema onge. Kawuono akelo Yesu mar chir, kik ikulri, kik ikulri mama jaduong', kik ikulri ne kido moketi, kik ikulri ne gima ochungi. Iwinjo chieng'o moro to Israel wigi owil gi teko mang'ongo gi honni ma Nyasaye osetimo e piny mar Misri kigologi oko kidado gi lwet Farao gi teko mang'ongo. To sama wigi owil ka gin e thim, ero Musa odhi mondo owuo gi Jehova. Gidong' chien ka dakika manok kende, wigi osewil gik ma Nyasaye osetimo. Gin bende gikawo gik moko man e lwetegi, moko ma giketo iye, eka bang'e achien gichoko kanyakla, ne giloso godo nyaroya, kaeto gichungo malo ka gipamo lwetegi, gipako kaka nyaroya no Nyasaye. Wigi owil gi teko maduong' ma nyo Nyasaye otimonegi, gima nyaroya to ok nyal timo, gima los kod lwet dhano ok nyal timo. Ne gibukore, gigoyone thumbe kendo gimielene ka gipako gimochungi. Kawuono gima ne gitimono ne ok omoro Nyasaye. Sama ne Musa olor, Nyasaye nokonegi niya, oganda mochung' gi Jehova Nyasaye mondo oduog koni, to motamore dwa chung' gi nyaroya odoko kocha. Iwinjo awacho ni karamo chutho dakika manok kende, oganda manodok ir gimochungi ne kargi olal nono. Nyasaye maratego en emochungo injili mare ma en ema nyaka lame, en ema nyaka gone erokamano, en ema nyaka tine. Onge gima chielo kendo molosi gi rieko mar dhano ma ji onego kulre negi. Kama intiere mama, kata tek osedhiri nyaka okuta. Owadwa kata wacho ni otek misetemo gi yore mang'eny to kiseneno kawuono musalaba mar Yesu emochung', en ema en kod duoko, en kod teko, en ema en kod nyalo. Jok duto jomoko go duto te, oganda te mane ochungo gik moko adiera, mane obuogi kod weche matek, mane osegoni siboi ni ok inyal. Kawuono kichungo Yesu ratego to winji gima Nebukadnezar owacho. Nye wanyuomo oganda adek to koro waneno ka gin ang'wen. Kare Jehova neno chandruogino. Jehova neno pek minikadheno. Gima ikwero Jehova neno. Gima ochung' e nyimi matekno, kara Jehova nene. Kech misenindono, Jehova neno. Duk misewuothono, Jehova neno. Gima osetamoreno, Jehova neno. Dala mosebamno, Jehova neno. Pek mikadheno, Jehova neno. Ere gima ok one? Oneno duto kuom duto e musalaba mar Yesu. Hosana ochung' e lela. Olando gi dwol maduong', Jehova wenegi, gikia gima gitimo, to iwinjo kata osekethore. Kawuono kama inenae gi injili meke Jehova machungo gi sani, akwayi bi wariwre mondo wachung injili meke Jehova, nikech en emolando, en emowacho, en emodwaro, en emonyisowa niya duto kuom duto orumo te kendo nyalore e nying Yesu ratego obiro nyalo ni sani. Chunya wacho na kawuono e odhiambo masani ma wajok otiko duto e dalani kawuono e okinyi minena e sani ni kawuono kama intie odiochieng'ni michung'ie lela kiwinjo injili maduoko geno, injili makelo gik ma onge to betie, injili mosetemo nwang' ni en e kende, en e moriere, en e kende, en e monyalo, en e kende, en e mogwedho, en e kende, en e moting'o malo, en e kende, en e mojongo nyaka olalo mosekethore, en e kende, en e mochungo geno mose te. Kawuono kama intiere no, bed kod yie malach, nobed ang'o mochungi e nyimi, obed ang'o mosechungi, obed wach mane ma jasigu osechungi e nyimi, e nying Yesu ratego, onge nying moro mosegol e polo malo kendo e piny, iwinjo, en nying achiel kende mosegol miluongo ni Hosana ma Ruoth ber, Yesu Hosana. Chieng' onogo adwa ni iwinje maber. Chieng' onogo tho ochung' e dala gi Lazaro, ochung' e lela. Inyiso Yesu niya, wach moro tek dala gi Lazaro. Yesu ok dew wuoth haraka, pod otieko tich mar yalo wach mar injili e piny moro. Ripot osedonjo ni Lazaro nindo, ok orikni. Iwinjo? Oganda ywak dala gi Lazaro, nduru gore, nyiminene dengo. Nikech ang'o? Tho ochung' e dala, onge gima nyalo timo reverse mondo tho nochak bed ma onge. To iwinjo Yesu bende ong'isi ripot, okone joote ma en godo ni uwinjo, wadhi ane kocha, osiepwa moro nindo tero, wadhi mondo wachiewe. Jogo paro ni gowuoyo kuom nindo, mana kaka manok ji biro chiewo. To iwinjo okawo okawo joote oringo mondo odhi godo. Kane gichopo, nyimine Lazaro nene kone ruoth ni bed ka, to wadwa ni de ok onindo. To Yesu wachonegi niya, donge nawachonu ni jal moyie kuoma, jal moyie kuom injili ma wachungo sani ni, ibe minena sani, kiyie kuom injili ma wayalo sani ni, to chunya kona ni ya dwoko mane nyimine Lazaro oyudo, in bende ibiro yudo sani. Nokonegi niya, donge nawachonu ni ng'ama oyie kuoma to biro neno kendo biro yudo gik madongo moloyo ma giseko neno. Kawuono erego kama entie, tikone niya, ndalo ang'wen osenindo kendo koro to odung'. To Yesu wacho niya, an e chier, an e ngima, ng'at moyie kuoma ok nolal to nobed kod ngima mosiko manyaka chieng'. Sama nodhi e dho bur to wacho, o Lazaro a malo. O Lazaro adiera no a malo ka ji neno. E pinyno te wach nolandore. Kawuono ka an ka to chunya kona mana wach ni gokinyi ni ok osetamore. Obed lek mane in go osetho motieko ndalo modhuro ma higni osekalo. Kaka ichaki onge, lekno osegore piny. Winji, kawuono wachungo Yesu ratego, wachungo injili mar gony mar oganda ma lekgi osetwe gi jasigu, nyororo mane omakogi te. Kawuono Yesu gonyo, nikech ang'o? Nyalo, teko, loch nie lwete. Otimo ni sani. Kik wi wil. Jasigu nyalo chung' e dhodi. Jasigu nyalo chung' e biasachi. Onya chung' kari mar tich. Onya chung' e dalau. Onya chung' kamoro amora miyude konyruok. Mokethi kod osiepeni. Okethi kod oganda mosekonyi. Oseketho nyaka odi. Moduwo monjawo. To kawuono ni gima nyalo chung' kanyo makel ber maketho loch mudho mag jasigu kik ipar ni gin jodongo mantiere kod ujusi mang'eny kik ipar ni gin jorieko mag thurwa ka jalno iluongo Yesu ratego en ema kawuono ochunge Musa wacho niya ndiko lerona ni kaka nochungi thuond mula e thim mondo oganda Israel ma thuolo kayo oa malo mondo ong'i thuond mula mochungi kawuono Yesu sana bende osechungi e lela ka ji nene musalaba e wi got jokuo mane ni bathe koni kong'iyo kocha onwang'o resruok jochode mane bathe kocha kong'iyo oyude resruok oganda man kod pek mane ng'icho kong'iyo kanyo yude resruok kawuono in bende dala mosenjawreno iwinjo wachunge injili maka Jehova en kende en ema polo gwe tik ninwang'o resruok kuome ok kamoro iwinjo mama chunya lit iwinjo wadwa chunya lit gokinyi kano ka jasigu duwo miere mag ji kaka oketho nyithind ji kawuono e boma kuondegi Apako nying Yesu mane okelo injili. Apako nying Hosana mane okelo injili. Apako nying Jares mane okelo injili. Chunya mor kod Yesu ratego. Chunya mor mane opara e dalawa. Kasedong' ka ok anyal gimoro. Ka piny osegoyona siboi mong'udha oko. Awuoro nying Yesu mane ochung' koda. Awuoro nying Hosana mane omako bada. Kawuono dhano e nyim piny. Anyalo yalo Yesu anyatimo nende. Nikech loche ni e lwete. Mano miyo mamana chunya. Mano miyo wadwa chunya. Pi wang'a chwer kaneno. Litna kaneno gik maricho ma jasigu timo. E nying Yesu ratego. Jasigu maonge loch. Isebuogo ji gi kinda. Kawuono wachungo Yesu. Nyichungo wecheni mok adiera. Iketho miere mag ji. To kawuono e nying Yesu ratego. Hosana chung'. Hosana chung' injili e lela. Akiyo dalani e lweti. Mama matuo osemakone. Manyo daktari owachone ni ok nonyal. Maendo nyaka otho. E nying Yesu aduoko geno. Hosana chung' kod mamana. Chung' kod jaduong'ni. Hosana timne ng'wono. Aseneno badi pok ikuodo wiwa Nyasaye. Kik ikuod wi mamani, kik ikuod wi jaduong'ni. Timie ber na wadwa man kod pekni. Akito go e lweti sani, Nyasaye timne ng'wono. Kawuono wachungi e lela. Hosana achungi e lela. Wach maratego ni achungie. Isana Hosana chung. Hosana chung e lela. Achungo wachni maratego. Ipare yaye Nyasaye. Chung kod mamana. Ichung kod jaduong'ni. Ichung' kod owadwa gi nyaminwa ni. Kik iwi wil kodgi. Timnegi ng'wono maduong'. Erokamano Nyasachwa, isewinjo kendo ikonwa dwoko. Mano emomiyo chunya mor kaneno gik malong'o. Mama yie kod injili mondo injili ochung' kodi e lela. Bende ni weche moko osebam, onge wach. Kar mochungo injili to neno gik madongo ma Nyasaye timo. Mano omiyo akwayi kama intie. Chunya mor kodi kaminena e sani gokinyi. Erokamano kuom kawo thuoloni mondo ichung' kondi mondo iwinj injili. Go chongi piny mondo walam Nyasaye. Wuonwa kendo Nyasachwa, Hosana! Agoyoni erokamano. Aseneno badi. Ayie ni nitie. Ayie ni timo. Bende jasigu osechung' e lela ka ji neno gi weche moko maricho mosebiro godo e miere madongo kod matindo. Jehova yo, Hosana yo. Ah, akwayi kuom ng'wono, timie hono, chungi e wachni maratego mondo ochung' kod miere mag nyithindi, chungi e wachni maratego ochung' gi biasara mag jogi, chungi chung kod nyithindi gi eki e ngimagi ya Nyasaye, gik ma onge mondo imigi, gik ma Jasigu osechungo te, Jehova ruombo piny mondo nyingi odong' kipako mosiko. Alami ka iyie ni gima tami timo onge, itim kuom ng'wono mondo wane badi, ok achuno tasayo e nying Yesu ma Jawarwa. Amen. In bende kama intie, mana kaka wacho ni ibebolri mondo igoye amin. Ka in kod yie mondo ine kosana chung'i e lela e dalani kendo e odi e gimoro amora mitimo. Mana kaka awacho, an e nyinga. En Pastor Bernard Otieno, an wuod Wiso, ajako chia ma Kamenya, but sikul Nyalieng'a kanyo. Ayie ni oganda mosenena duto te, oganda mosegona sime, thi Nyasaye mosudore koda, oseromo kod gik mabeyo. In be in achiel kuomgi, nyaka irom kod gima ber. Mano emomiyo aketo namba na kanyo. Yie mondo igo, mondo wawinjre weche moko. Bende warwaki e kanisawa man Dandora ka, kata moko nitiere modhuro oko kamoro amora ma intie gosim ranyisi kama branch marwa nitie gi jodolo man kanyo mondo Nyasaye ogwedhi. To ka in Nairobi ka kinyalo gombo nena namba na ero kanisa wan godo Foundation of Eternal Life Church Dandora Phase 5 go sime mondo waluongi kendo mondo warwaki kendo mondo akoni kama kanisa nitie kata ka chuny nyalo gombo be mondo chungi injili ni kaka jowadwa mamoko kaka wuod Ochele gini kaka ba wuod Wade gini kaka Pius gini in bende thuolono nitie goga namba no mondo wawinjre weche moko Jehova nochungo kodi bed ang'o ma jasigu nosechungo Jehova biro loko mondo iyud ber mosiko nyaka chieng' chunya ogeni chunya oheri iwinjo e kanisa wa madandora kanyo Nyasaye okelo jodolo mondo wabed godo kanyakla ka watiyo tijni wan kod Barnabas Ouma ma wuod Otieno Nyasaye mondo ogwedhe kama entie wan kod Alex Okelo ma wuod Oyule Nyasaye mondo ogwedhe kama entie wan kod Henry Kus Otieno ma wuod Awuonda Nyasaye mondo ogwedhe wan kod Bishop Julius Otieno ma wuod Odondi ma wuod Gemo Nyumba Nyasaye mondo ogwedhe kama entiere in bende Nyasaye mondo ogwedhi Nyasaye mondo oriti Nyasaye mondo otelni ki make decision kendo king'ado bura to ere gima idwa mondo ochung'i e dalani kiyie kuom injili no Nyasaye mondo ogwedhi Nyasaye mondo oriti Nyasaye mondo otelni Jehova mondo ochung' kodi iwinjo ibende chung'ie gi injili sama jasigu chungo wechene mok adiera in ochung' kod injili Nyasaye noting'i malo enotelni yore duto te ka ok kamano Nyasaye nomondo obed ka kori amin.